Juma, Ramogi TV, Migori. Kapod wagoma tache mago mag siasa jokanyo malaro kombe mopogore yiero madon bura mar UDA mibiro tim dwe manyien dwaro mondo michendo no otim e yo mahuyanga maonge kod mibadhi mora mora kane giwuoyo ma Garissa e romo no kelo kanyakla jokanyo don bura no jaod bura ma Garissa Town na Mohamed Barrow dwaro mondo mi apisas mabiro chung ne chenro no obeda kicha gi buge mag ndikruok mag don bura no mondo mi kik ti kodgi e kuo marombolo jokanyo mamine bende dwaro mondo mi kika kwede bedi e chenro no kajata chenro mag yierogo e alwora manyanduat mar piny Kenya Idil Muhammad osingo ni chenro no ibiro tim e yo mawinjore. Mwenye anataka kukua kwa position fulani una register and then at the end of this month by December tutakuwa tunachagua positions. Tafadhali tusisahau wamama. Tunataka wasichana na wamama wakuwe frontline. Tunataka ku make sure kutakuwa na transparency, fairness and free, fair and independent process itafanyika. Yule mtu atachaguliwa kutoka pale chini ni yule atatajwa jina, atakuwa announced, atakuwa yule amechaguliwa na the grassroots supporters. Ukiwa member na ukiwa umeregister kwa hiyo polling center ndo unaweza piga kura. Kama wewe ni polling center ingine system machine haiwezi kubali. Na unakuja na ID yako inakuwa verified, inawekwa ID namba yako, picha inatoka, details yako ndo inatoka. Kutoka hapo unaanza kupiga kura kuvote. Ukivote ukimaliza tena useme utarudia, hiyo machine itakataa. Dakika 20 koda chiel nyakurom gajuang saena dek